Familia par kod aboro kuom mamoko 100 mane yudo midhiero mag oula ma Mai Mahiu e kaunti ma Nakuru gikone to yudo kuonde ma ginyalo jotie kowuok kuom jochiw kony. Tho familia go ne yudo lal mag mwandu ma utegi oula ne oketho. Moko jogi ne owito ngimagi. Riwruok mar Rotary kod Scan Foundation chulne jogo kuonde dak chenro moko omenda maromo shillings bilion 7.9. Jadbura ma Naivasha Jen Kiara kata kamano koni kata tok ser ma kamano yudore. Piny owacho pod ng'iyo lope kendo gine jok mane oula okelo ne gilal. Jodak go bende onyiso ichwang' margi kaluwore kod kaka piny owacho osewuondogi kendo miyo gi singo ma ok gichop kare. As Rotary, when we came, we only had ability to do 7 houses. With the partnership, we were able to do 18. So as we get resources, we would be happy to support more families. But at the moment, what we are able to do was the 18 families, and we picked on the most affected, the hardly hit. We were very happy to have Joab, your representative, with standing by our side and saying, let's do it together. At the end of the day, SCAN financed the building of 11 homes over here, and Rotary Club has financed 7 homes over here. I lost my house with all the households. I also lost my land. As you can see, the land was destroyed beyond reclamation. But even more painful, I lost my 2 sons. And I also sustained serious